lakini kwa ground onge gimoro ma substantial minyalo wacho ni Kenya at 62 at least ne wawuok ka to kawuono wan ka, lakini ka pod wan Kenya at 62 to pod wadhi kwa kony ka nyocha neno jotend piny kodhi okete korido moro wati neno kimiwa kombe kama beyo malich, lakini ka gidhi ka wazunge ka iketo gi korido kamoro makoro gichala chala jomoko molal at 62 deni wakao gini kuom wazungu kasto ne wayudo jotelo mok jo siasa. Kenya dekoro ni mabor, dekoro kwadog wakwa mzungu ni miwa gini igni 62 mosekalo to kata loso health system otamowa. Sani kama bede nyawinjo kata ka nyithindo moko ywak ni ingen kata sani ok wanyal timo penj, ok wanyal apply for units in universities ni pok wayudo kata pesa. Nyiso ni system mar Kenya kane mzungu wuok nobedo broken the very day. Koro en ni to ere kaka watimo going forward kaka jopiny. Nyaka waendelea gi wuoyo, nyaka waendelea nyiso jopiny kata joma wayiero ni mondo represent wa. Tom wach